mokwongo wadwaro ni mondo ji obed gi chuny hera. Hera. Okay. Aparo ni mano be gima kata mama wacho ni ji onego ohere kabisa. Awinje. Kawuono kipenja kaka ichiewo. In ema pok aneno kipenja kaka ichiewo. Kawuono tirwakori wuod nang'. Kawuono irwakori. Shabani be mane town kae. Iki ni rwakori go nageni pere gimoro ji rino account. Igani ni rwakruok moro apiny maeri yani koro maeri. Oklarwakra kama kadiyo. Ma koro irwakori kamaeri koro iwuok ugo odi ni biro tich. Kama ok nenie. Koro idwa ni jo TV to rwakanga. Ka in misitutori kama. To koro okonyo na rwakra maler. No, ngeni nange iguro na. Maeri be ntie around adier. To donga ntie. Adhi kade. Adhi gocho ne menade. Kaponi. Aperi to budano. Budano. Budano onge appointment kamoro. Ai, oma be sana hiyo man. Sani ko idwa kana mana lwese Evans Brian. Kawuna yini twicho donjo oma be. Un ga kuba jariyo. Sani utweru. Utweru godo na. Utweru.